gore serikali wacho ni gintiere payroll mara serikal. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni jatich ma nyawawa to en ng'a? Jatich ma nyawawa en ng'a, Maurice? Kata ghost worker. Jatich ma nyawawa en ng'at manie payroll to konego bede payroll. Mano in general. Koro yore ma gibedo go e payroll pogre. En ng'at manie payroll machamo mshahara tok ti. Every month en gi salary lakini tich tok oti. Mane jatich ma. En ng'ama kata komany nyinge kacha ni pono ni luonge ka en apondi tinyalo ng'e en tie lakini tich motimo to onge kata tich moyang ni to onge. Moko ntie ma onge. Ibono ka ntie ma ochuga nyinge. Gin dala riyo. En ma an payroll manager. Tabira amanyi kama intie ino adwa kata osiepna tanyisi ni yaw account ni kel ID mia documents ni te aketi payroll. Salary donjo ni to gimitiyo onge. Kochopo dwe ka salary osedonjo tipogo na bathe. To nitie moro ma bende itiyo gi details na ata nakia kata. Maybe ID na nolal, idhi kawa ID na, i-register go, iketa e payroll, yaw bank account gi ID na, kuri chieme wi atakia. Koro nitie tieng' diriyo. Ma either ng'ato ng'eyo ne en ghost worker nikech ok oyud gi payroll, jok maran payroll gi winjre go mondo mi okete payroll, to moro mantie ma ng'ato kete payroll ng'at mo ok exist. Wenyen kata ng'at manosetho, tikawa ID ne yaw go account tikete system. Koro pesa no te account no inimirane nikech en to kia en onge. Koro en diriyo. Ilero kanyo makare ahinya. Penjo nyalo bedo ni kinde ma koro ikumo ng'ama kama. Iwacho ni ng'ato nyalo bedo ni kawo kata ID ni to odni oyawo godo bank account. Onyalo kawo loan e bank account no to komake onego bed ni kumo ng'ama okete payroll kose en manochiwo nonro mare. Emomiyo chik wacho ni ka ID ni olal tidhi report. Ibedo gi abstract. Ka ID ni nolal mi dhi report ma in gi evidence ni report na ID ni olal. Ka bang' oyudre ni ng'ato nokwanya ID no motiyogo, tinyalo confirm na dier ni report iler. To ka ID no olal to ki report to sechego ibende in guilty nikech ok inyal convince gi ni kia wachno nikech ID ni emotiyo. Emi wacho gan sasa ma ID ni olal to the first thing mitimo idhi report na ID ni olal timi abstract tichako process mar manyo manyien. Koro kapo na ID ni no ng'ato tiyogo molal, emi seche monwang' ghost workers tidhi tim uchunguzi, itimo nonro mondo ng'e ni kuom ghost workers mwan go 20 gi adi mong'eyo ni gin ghost workers tadi makia ni gin ghost workers. Nitie moko makia adier to makosa margi nikech ID nolal to ko report. Koro sechege ma investigation dhi timo to nwang'o ni ghost workers mwan go gi adi ma responsible tadi mar innocent. Ginyalo kawo loan kosa ginyal. Loan to koro lure gi nonro mar bank nikech sama idhi kawo loan e bank to nitie identification ma bank timo. Koro seche mono ID mikawono suro pogre gi nying. Idonga ID ni gi picha. As much as ni picha mag ID go to ok gin ga clear, machon ok clear inya. To ng'ato dhi moyawo account. Kuki manage yawo account gi ID ma fake at the time of opening an account, chances are very high ni kata loan inyalo kawo. Ay, obado ageno ni yudo duoko kanye yo makare ahinya. Easter ka intiere county ma Kisumu. Nyaka sani koro seyangore ni nitiere jotije ma nyawawa mathoth ahinya e migepe mag serikali pacho. Iwacho ka ni thothgi mano ka luwore koda report ma bende yando gol kanyo mano mar higa mar 2022 2023. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere medruok mago mag jotije ma nyawawa mago manderom 19,467 ma nyaka sani koro nitiere migepe mopogore opogore mag serikal. Iwacho ni ministries kaachiel kod state departments ema nitiere kod kwan mathoth ahinya mag jotije ma nyawawa ka nitiere kanyo maderom 12,535 mago manitiere migepe